okanyal sire. Gi sababu mana kako wadwa osewacho. Gini inyo ji. An gi owadwa moro somo JKUAT. Sani onge skul. Simbe ne onge. Nen to wanyalo nene online lakini kigocho ne okinya yuda kendo oketo setting neno nango. Lakini online to entiere. To koro gima nyalo wacho lecturers winja ywak mar student. Gidoge class mondo gi mi student yot kata janyuol be samo budget ne nyathine omiye yot mar timo ne nyathi budget kata mana student be embe kata pesa mano miye mate oneka ko nyalo kunge maber mondo gik kode e end of the semester. Koro ng'anyo na okasir. Ng'anyo kisir. Ivon, inte sire koso nikech jopuonj bende ywak gin bende onge kaka ginyalo tiyo, ginyalo puonjo ka gin bende gionge kod omenda.